Erokamano Sharon mano jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ka temo loso mana ewi ratiro mag jopiny ka owacho ni ratiro mag jopiny en gima okete katiba to ratiro mag jopiny ni nyaka winjruok mar pinje duto mag mangima mok en gima inyalo wacho ni pinje ma oko donjore e weche ma iye mag piny Kenya ka otemo mna lieko gima jombetre mag pinje ma oko ne onyiso sirikal mondo ne ni gimiyo jopiny ratiro ma timo ng'anyo mamuol. Koro ka adhi nyime koda miyo jopiny ler en ni sani en ane wang' apaya motimo kar jot maduong' ma jatend piny State House kama weche mag arita ong'aw mokalo kalure en ma en kama jopiny kata jong'anyo mane ochano ng'anyo ma kawuono ne lieko ni gibiro chopo e kar jot ma jatend piny mar chwal ute margi ma emomiyo arita kwe oride e alwora wang' apeyni duto machomo State House. Pile ka pile wang' apaya ma State House Road iyudo ka geche ng'eny kata kamano kawuono mana geche matin kende eminyalo neno ka kalo e wang' apaya ma State House Road mang'iso ni ging'uko sirikal kata apisas mag arita kwe ong'uko chenro mag wuoth e wang' apaya ma State House Road. Mana kana aselero e kinde mokalo giketo seng'enge moyiedhi midendo ni razor wire mar geng'o ne geche kaachiel kod ji mawuotho kod tiend kata joma wuotho mondo kik ti kod wang' apaya madonjo e State House. Omiyo japicha manyalo ng'isi Mauritius Oduor nyalo chwalo ne nyikwa Ramogi mondo ne sing'enge ma iluongo ni razor wire ma oket kod apisas mag arita kwe mar geng'o chenro duto machomo kar jot ma jatend piny State House. Omiyo geche duto matiyo kod wang' apaya ma kamano ok ti kod wang' apaya ma kamano, gitiyo kod wang' apaya mabathe nikech mano en achiel kuom okenge mar redo arita kwe e alwora mar kar jot maduong' ma jatend piny State House. Jo ng'anyo mane mochano ng'anyo odiochieng' ma kawuono ne wacho ni odiochieng' ma kawuono dhi bedo odiochieng' mar yweyo. To kinyalo neno thoth wang' apeyni e bore Nairobi onge thoth mag nyamburko kata thoth mag jopiny. Ochalo mana ka odiochieng' yweyo ma jopiny ne owacho. Kata kamano kaluwore kod chik, jatend migawo mar arita kende man kod teko mar yango ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar yweyo. Kendo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne omondo e apisi mare kar sa 11 kogwen okinyi mang'ich mar neno ni chenro duto odhi ma onge ng'ikruok moro amora ka owacho ni piny Kenya e piny ma wan go kendo nyaka gitim duto madwarore kaka apisas mag arita mar neno ni kata ka jopiny timo ng'anyo to gitimo ng'anyo mar kwe ma onge rocho chenro mar arita e pacho kae kaachiel kod ketho mwandu mag ji mamoko. Koro Sharon, ka wawuok e alwora mar State House kata e wang' apaya ma State House Road to wabiro chomo achiel kachiel nyaka e od bura mamalo kama e ng'anyo mar Gen Z ma dwe mar 6 higa mokalo rowere mag Gen Z ne omuomo teko kendo ne ohewo obila kod teko bagi monjo od bura e gino ma oketo mbala marach e historia mar od bura. Kamano e odiochieng' mokwongo ma od bura mar pacho kae ne omonj kod jopiny e kinde ng'anyo. Koro mane safar mwadhi koka kae to wachomo achiel kachiel nyaka od bura mar neno ni to arita kwe chal nade oko kaachiel kod alwora mar od bura odiochieng' ma kawuono mar ng'anyo mar rowere mag Gen Z mar dhialo higa achiel nyaka ne rowere mag Gen Z tim ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024, ng'anyo mane oweyo ji mohewo 60 ka owito ngimagi kaluwore kod ripot mane ochiw kod duol mochung' ne rito ratiro mag oganda Kenya National Commission on Human Rights. Sharon. Erokamano ahinya Chris Owino. Ang'eni ka wabiro bedo kwa tudre kodi kendo mano mar mondo mi nyiswa chal kama intiere. Jakwarom Gajwang' Chris